nyalo duoko. Gima adwana awacho na wadwa kenda puonj ogandawa. Nitiere issues mar South and Central. Gin issues mokonego bene. Gin nitie gimiluongo ni historical injustices. Gin underlying emotive. Kene mana nyaloko dholuo nango. Gin weche ma inyo chuny ma okonego bene wa elo gi carelessness mag siasa. Adwa gayo jo siasa wetega ma komae to kod komo wadwa ni ae. Ni matters manyalo pogo joluo mondo wabed ne chien kabisa. Tadieri mane duk en ni siasa igni moko chien kacha king'iyo thurwa South Nyanza. Nentiere party mang'eny. Ne wan gi joma niyiero gi KANU iya kam iya go to Jaramogi ne nitie gi chama mare. To joluo pok nopogore kiwango bilani. Da gombo mondo jowa odog chien kacha. Mana wanyalo go siasa mar Ford mar KANU, tiyiero Dalmas gi KANU, to iyiero Kikamayo gi KANU, tiyiero jomoko ni chama mar Jaramogi cha. Iwinja kato chako moko chako iyiero gi Ford. To joluo nok gore jodongo. Council of Elders nokopogore. Another thing madwa wacho no wadwa ka ni siasa Ker Riago Galo, I'm privileged ni nange at personal level. Ker Riago Galo nokodo je siasa ma pogo joluo. Be nokobedo nokende ya siasa. Ker Riago Galo pogruok no wuok ka jo siasa notingo Riago Galo. Uwuogo kama odhi godo Libya, Tripoli, romo gi Gaddafi. Gima notimore i hema ka Gaddafi, gima ne gilare i hema, momiyo Ker Riago otho ka ok giwinjre kod jotend ODM okwang'eyo. Mane momiyo ywaruok nowaga Tripoli, Libya, ma Ker Riago tho ken ng'ama igweyo agweya mane item gole unceremoniously. Baparo ni kinde no emane registration mar Luo Council of Elders no bede informed, mano bede registered officials. Then you